Kendo obila maromo 5 yudo thieth tok yudo hinyruok e kinde mane girakore gi jopiny ma Kariobangi kod Kiamaiko mane gwandore. Tulo muoch tok rowere moko mawuok Kiamaiko wachore ni chuo pala obila kendo temo wang'o tesend obila ma Huruma. Rowerego nochopo e tesend obilano katemo reso nyawadgi mauso njaga mane odinne kanyo. Kane otemogi rowerego kata kane otamgi rowerego nodonjo e apaya ma Utaring kendo donjo e dukni e kar dak ma Kariobangi. Mano nomoko lweny e kind jodak ariyogo, gino mane omiyo apaya ma Utaring ok lure kuom seche buora. Hii shida yote ilianzia pande ya Kiamaiko. Watu wa Kiamaiko anytime wako na shida zao wanakuja hapa Kariobangi kutuibia. Hao vijana walitokea vijana kama 50 wakafunga Utaring Road. Kidogo kidogo wakamobiliziana wakakuja Kariobangi. Wametuchomea manyumba, wametuchomea biashara, wameibia watu. Saizi ukiangalia Kariobangi mambo imesimama. Lakini pande ya Kiamaiko mambo inaendelea. Sasa sisi tulipatwa tukifanya kazi yetu tukaanza kupigwa na watu wa Kiamaiko. Hao ni watu wa kuuza nyama, sisi ni watu wa kushona. Tunaingililia wapi na nyama na kushona? Ndivyo wakuja kutuharibia business yetu huku Kariobangi market. Hiyo ndio swali yenye nauliza. Watu waache kupeana poroja ati ni biashara, watu wa biashara na biashara. Na mimi kwangu kumechomwa. Mimi nimelala nje, sina nguo, unaona? Sina nguo, vitu zangu zimebebwa. Vitu zilichukuliwa kwa nyumba, vitu zilichukuliwa kwa nyumba. Yenye nimebaki nao ndio hizi, unaona? Sasa sisi tunaomba hao vijana wa Kiamaiko waende waongeleshwe na OCS. Kama wanataka OCS wamchukue OCS akae wao. Juu OCS alitugeuka akaanza kuturushia tear gas. Yesterday, officers from Huruma Police Station arrested one suspect who was in possession of cannabis sativa. So this suspect, his counterparts, because he was peddling on a bag, so my officers did a search and they found out that he was peddling cannabis sativa. So some boys from Kiamaiko, you know, in Kiamaiko we have idlers. So they wanted to rescue the suspect from police custody by then, because